Nyakora Mogejwang osekalo kanyo dakika 36 tok sa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet matai nyinga Joyce Oduor. Antiere kai kod Sharon Ongao osekelo ni weche manyien mar mondo mi koro walidh ni gazet. Wantiere kod gazet mar The Standard kachiel kod mano mar Daily Nation. Sharon, machiegni nonro mar gazet okinyi makawuono. Erokamano nya Joyce Oduor. Nyakora ang'ado wach kapok itieko. Nada mana medo ni kaluore kod weche mabende wacho na kelo ne Nyakora Mogejwang. Bende maneno ka thothgi aneno ko kete gazet kata ni nyim gazeti okinyi makawuono. Mana kamano Nyakora Mogejwang, gazeti ariyo okinyi makawuono, Daily Nation kachiel kod The Standard. Weche magimiyo pek okinyi makawuono bet opogore. Anno ka Daily Nation omiyo pek weche mag finance bill mibo bed ka ipedho e nyim od bura e telo mar ariyo kata second reading odiochieng' makawuono. The Standard to menyo mano ywaka mar mon liete mosebedo ka ywak kaluore ni giwacho ni bunde nitiere e lwet jogo ma ok oyangore mosebedo ka kelo thoe mag jomo opogore pacho kae. Kata kamano Sharon, kaluore odiochieng' makawuono en odiochieng' ma jo Kenya rito kod siso. Adona chak kod gazet mar Daily Nation mar mondo mi Nyakora Mogejwang bende one wach mag gazet mar Daily Nation omenyo okinyi makawuono kopogore kod weche momeny malo kanyo mano mar Mudhama's Newsstands ma wang'eyo ni Mudhama ne en jakom machon mano mar duond bura mar jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro oloko tanga. Mago bende wabobedo kwano ni gazet mar aboro nyaka sani koro wach kanyo ni taxes now cross 40% of the price of a liter of petrol. Mano kaluore kod usuru mathoth ma ijuogo jo Kenya e pacho kae. Gino magiwacho ni koro oheo kata nengo mar lita achiel mar petrol. Wach momi peka kata chuny wach koro nitiere kae Sharon okinyi makawuono. Wenge duto sani koro ng'iyo od bura ka jo od bura biro bedo ka kalo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 kata oyo. Ahero kaka gazet ni ondike all eyes on MPs over new taxes. Wangeni odiochieng' makawuono committee mano mar National Assembly Finance and National Planning Committee nyaka sani koro gibo bedo ka gipedho finance bill second reading kata tielo mar ariyo e nyim od bura odiochieng' makawuono. Bende aneno ka moko kuoma paro mopogore opogore ma gibiro bedo ka gichwalo e nyim od bura odiochieng' makawuono Sharon. Ing'eno odiochieng' makawuono Joyce kapok jod bura mago ma Kenya Kwanza gi magazimio kapok gitwake kotenore kod paro mar chik mar omenda nyaka committee mano mochung' ne weche mag omenda mane od bura maduong' nyaka chiw report mano kaluore kod okenge ma bende gisebedo ka gidago dho jopiny kanyakla kod duonde geriwruoge mopogore opogore. Ka gisepedho report okamiyo thuolo makare ni jod bura mano mar twake. Kata kamano rom kanyo dhiambo manyoro neneno moko kuom osuru mabende jod bura na dwaro mar mondo mi committee makamano omi maino. Wang'iyo weche mag osuru mopogore opogore ma jopiny osebedo ka ywake mabende no ka thothgi bende oket kanyo. Kwa chako gi makate gidwaro mar mondo mi osuru ogol ewi nengo mano mar makati. Wang'e ni nitiere osuru mar nyamburko ma bende osebedo ka kelo chochni makoni kod kocha. Ne nitiere gi Capret kan wenjo ka jatend migawo mochung' weche mag omenda na somo bende nochako gole. Sani koro gidwa ni motor vehicle tax kata mana omenda ma bende ikete nyamburko cha bende thichoko. Mamoko en kaka eco levy, ing'iyo weche motenore kod plastic kanye mana kelo nengo mar makate kanyakla kod mor tedo bedo mamalo. Kata kamano gidwaro ni eco levy kata mana osuru mijuoge wi plastic okete mwandu miolo e pinje maoko. Mamoko mabende nyalo neno nyalo nyiso jopiny. Nyaka sani bende nitiere kanyi wacho kanyo ni excess duty on crude, edible and refined oils. Nyaka sani koro jod bura dwaro mar mondo mi oduoke piny mar mondo mi ochop nyaka atamalo abicha. Nikech ne giwacho ni ahinya to edible oils kata mago modhi mag tedo ma jopiny nyalo chamo. Ne bende ne igisum ne dwaro mar mondo mi omed usuru mare. Gino mane wacho ni nyalo medo ahinya nengo mag modhi e pacho kae. Kata kamano wantiere kanyo kod VAT on financial transactions kata mago kotudore kod oro pesa e yor ong'we yamo. Nyaka sani koro gidwaro ni paro makamano owit oko. Import declaration fee nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi okete kata weye mane atamalo 2.5 kanyo. Magi gin moko kuom gigo ma nyaka sani koro jod bura biro bedo ka twake odiochieng' makawuono. Wach makamano Sharon anno komi peke it gazet mar 4 5 kachiel kod mar 6 mar gazet ni mar Daily Nation. Omedo ni wachako kod it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar Daily Nation mar mondo mi wang'iane
ni to odiochieng' ma kawuono ang'o ma bobedo katimore. Kwa nyalo mana dhi it gazet mar 4 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Nyaka sani koro ndika ni House team succumbs to public pressure, drops punitive taxes. Wang'e ni mano committee mano mar Finance and National Planning yod bura. Nyaka sani koro nyalo bedo ni gisewinjo ywaka mar jopiny. Nyaka sani koro giwacho ni koro usuru mar mkati ni wadwa mar mondo mi wagole oko. Kata kamano boch makama pod nitiere mane lwet jod bura ka gibro bedo ka gikale kata oyo. Orochi ma kawuono ma bende wabiro bedo kwa biro ng'eyo adiera mar wach makende kata kamano wang' ni jod bura to osedi e korot. Nikech nyalo kara mana paro juma mokadho ne nitiere nembni mago mag ong'we yamo mag jod bura ma bende moko kuom jopiny na lieko e mbui mopogore opogore gochne jaod bura mari orne ote inyise mar mondo mi kik okadh paro mar chik mar omenda. Moko kuom jod bura bende osebedo kata mana kayudo iwacho ni pressure mathoth kotenre kod mano. Kata mana sani kata mana kato ni gochne jaod bura kata ni obi kata mana TV sani okapaka nyaka ginyalo biro nyaka kadh paro mar chik mar omenda makama kaluwore kod pressure ma bende koro gintiere godo. Kata kamano odiochieng' ma kawuono mana kaka iwacho ineno kanyo kata mana king'iye piny kanyo moko kuom taxes kata mana osuru ma jopiny biro bedo ka keto wang'gi mar neno kaka gibro bedo ka gitwakie. Ma bende ineno picha kanyo mag makate kido mopogore opogore ni kanyo. Bende ineno kanyo ni MPs want tax only levied on imports. Bagi duto te Joyce Oduora ang'eno biro bedo kwa twakie. To Sharon bing'e ni odiochieng' ma kawuono wang'e ni od bura biro bedo ka chako twak kotudore kod paro mar chik omenda kar saboro mano mar odiochieng' ma kawuono. To wang'e ni odiochieng' ma kawuono mago kweth mopogore opogore mar siasa mar Kenya Kwanza. Nyaka sani koro aneno ka ni Kenya Kwanza mago jod bura mag Kenya Kwanza odiochieng' ma kawuono gibro bedo kod romo makende kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mare. To ken mana jod bura mag Kenya Kwanza kende, jo Azimio bende biro bedo ka romo kigin mar mondo mi gipor wacha. Ang'e ni jo Azimio to kinde mang'eny gidwaro mar mondo mi othich oko mano paro mar chik mar omenda. Kenya Kwanza kae to nitiere pogruok. Wang'e ni nitiere jod bura ma otenore kor ka jatend piny Kenya William Ruto, to nitiere jod bura ma otenore kor ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma osebedo ka wacho ni gibro bedo ka gikwedo paro mar chik mar omenda makamano. Ema nyalo bedo ni emomiyo jatend piny Kenya odiochieng' ma kawuono oluongo romo makamano mar mondo mi gilosi giwuo kod duol achiel e kinde ma gibro bedo e nyim od bura kata od bura ka koro gitwak kotudore kod paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Tingeni romo makama oluongo kinyi motelo ne romo ma bende biro bedo kibao gi jod bura mago moluongi kweth mar Azimio gi kweth mar Kenya Kwanza mar mondo mi gibed gi duol achiel. Mar kaka iwacho kweth mar Kenya Kwanza waseneno paro mopogore opogore ma bende osebedo ka mienjo kuom moko kuom jod bura. Ahinya king'iyo group kata mana kweth motelne kanyo kod governor e county ma Nyeri Mutahi Kahiga ma bende to nwachi no tenore gi jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua. Gine giwacho ni gibiro bedo ka gikwedo paro mar chik makama to kineno moko kuom jod bura ma Kenya Kwanza giwacho ni gibiro bedo ka gikadhe. Koro okiny ma kawuono wan warito romo makama ma bende biro bedo kibage kar jot mar jatend piny mano buore Nairobi kaendi mar neno kaka twak dhi bedo. Ang'e ni e kinde mosekalo sinjo kanyo jalup jatend piny ka bende wacho ni moko kuom jod bura matiyo machiegni gi jatend piny Kenya bende osebedo ka gima osebedo ka chike no otima to Gachagua wacho ni en jok mondike en jopiny kanyakla kod boss mare ma en jatend piny Kenya William Ruto. To Sharon kapod wantiere mane weche mago mag finance bill adwa nwadhi it gazet mar 5 mano mar gazet ni ma Daily Nation. Odiochieng' ma kawuono bende jopiny mawuok e kweth mopogore opogore kata riwruoge mopogore opogore osingo ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo mamuol ka giwuotho achiel kachiel nyaka e nyim od bura ka gidwaro mar mondo mi othich oko kata jod bura kik kala finance bill mano mar higa mar 2024. Nyaka sani koro bende e weche manyien mano wakelo odiochieng' manyoro moko kuom gi osewuok oko ka giwacho no bobedo ng'anyo mamuol. Ng'ato manya firimbi mare to wuogo do oko ka giwuotho awuotha mos maonge tulo moramora kata maonge koko moramora. Bende gikwayo mano bila mar mondo mi wuog oko ochune gi arita makare ka koro gitimo gino makinde mang'eny giwacho ni en constitutional right margi. Katiba oyiene ja Kenya moramora mar wuok oko mar ng'anyo e yo mamuol kapo nono ni kwedo gino ma ok idwar. Koro nitiere katiba to bende nitiere obila nikech kinde mosekalo waseneno ng'anyo mamul mopogore opogore ma bende osebed kirocho gi obila ma bende tiyo kod otieko mathoth. Noneno ka jofwambo magwa nodayo dho activist mano jakede ne ratiro mag oganda pachoka mong'ere kaka Boniface Mwangi ma bende nonyiso oganda ma pachoka mondo wuog oko ka romre margi. Odiochieng' manyoro bende nipogo flyers kiwuotho timi flyer kaka japiny kinyuogo oko mar mondo mi iked kod paro mar chik mar omenda. Taneno ka romo makama ma bende jopiny chano bago iwacho ni
jopiny mopogore opogore nikech aneno ka grube mopogore opogore chano bende timo ng'anyo mamulo odiochieng' ma kawuono. Gibiro bedo ka gichake kar saa 6 mano mar odiochieng', mano seche 2 motelo kapok jod bura obedo piny. Koro en mana sundo jod bura mar mondo mi kik ukadh paro mar chik makama. Ninjo kanyo ka Boniface Mwangi kana jofwambo magwa da dhoge nowacho ni gin gibiro bedo ka giwuok gi placards magwa andika mopogore opogore. Koro obila omigi arita makare. Penjo bende en ni bende na gichwalo report makamano ne obila. Nyaka sadi mana kaka iwache no Sharona no kae ka koro activist mano Boniface Mwangi giwacho ni gisechwalo ote margi ne obila. Wacho ni ne oro ote ne jatend obila kata Inspector General mar obila mano Jafet Koome konyisogi kata mane odira mane odira mokalo konyisogi kotudore kod chenro magibiro bedo godo odiochieng' ma kawuono. Koro penjo en ni bende obila biro bedo ka chiwo negi arita e yo makare koso bo bedo kwaneno ka seche moko ibayo tear gas mar mondo mi okegi kacha to gin giwuoka oko mar mondo mi kwe ging'anyi e yo mamuol. Obila nyalo kata kwede nok giyudo ote makamano ponono noornegi kaka Mwangi wacho to nego bed ni imiyo jopiny arita makare nikech kinde mosekalo Joyce kuom wachacha diera wasebedo kwaneno gik ma richo mosebedo katimore e ng'anyo maket kod mage. Nitiere moko kuom jomaundu ma bende kawo thuolo mano mar rocho ohendni mago oganda. Kik wapani kila ng'ato madhi kacha gin mana jong'anyo. Kanyo nitiere jokue jomaundu e kinde mamoko. Koro en mana geno mara ni obila biro bedo ka nyaya arita makare mano mar ng'iyo kaka jong'anyo biro bedo ka ng'anyo bure Nairobi ka. Piny ka Sharon be naneno ka nyaka sani koro duond kanise kata jotend din mopogore opogore gin bende gisebedo ka giwuok oko mar mondo mi gisun jod bura kik kal paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. Wantiere kanyo kod mano Archbishop mano mar kanisa mar Catholic Diocese ma Nyeri Anthony Muheria nyaka sani en bende koro owacho kae ni jo-Kenya ok nyal yueyo e yo makare kalure ni usuru mathoth ma ichoko kuom jo-Kenya osemiyo jo-Kenya othung' kendo ka omed chok usuru makamago ma finance bill chwalo to jo-Kenya biro medo hinyore to ken mana kanisa mar Catholic kende odiochieng' manyoro bende ne waneno ka mano oganda dini Jo-Salam bende wuok oko ka koro gikwayo jod bura noket pogruok e paro magintiere gode kindgi kendo koro ging'i dwach jo-Kenya kik gikal gino masiche moko nyalo hinyo ja-Kenya. Joyce kinde ka kinde kanisa osebedi ka iseyo ni duondgi ok osebedi kiwinje weche motenre kod weche mathago kata mana kila chiedh nade ne oganda mapachoka. Ber ni kanisa bende koro wuok oko mano mar loso wi wach makama ka bende kaniwinjo kano loso odiochieng' manyoro mano iluongo ni Archbishop mano ma jogo pere kanisa mano ma Nyeri Catholic wacho ni poor people are not breathing due to over taxation. Jogo kuma dak gi chan to kada mana jok modak gi chan sani omako kila ng'ato kada mana jok manigi nyamburko e kind sani wacho suru ni omako kila ng'ato. Koro ber ka bende jokanise bende lose mar mondo mi kik segi okang' mabiro. Kata kamano wach makamano ochwalo ne jatend piny Kenya gino mara ni romo mobiro bedo kotwake gi jod bura mago mag kweth mawuok e Kenya Kwanza biro bedo achiel kuom weche ma bende osebed kiwacho. Kata kamano odiochieng' ma kawuono warito jofwambo magwa biro bedo e od bura kaachiel kod kuonde mopogore opogore mar kelo ni achiel kachiel kaka weche biro bedo katimore e od bura kod jogo machano ng'anyo ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024. It gazet mar 6 mana kaka wasewacho jatend piny Kenya William Ruto nyaka sani koro oluongo romo mar mondo mi opor wach kod jod bura ma otenore kod kwetha mar Kenya Kwanza. Ondike kae ni Ruto leads crisis talks amidst rift over thorny tax plan. Wangeni magi duto timore kaluore kod pogruok ma bende wasebedo kwaneno nitiere kweth mar jo Kenya Kwanza oyiengore kor ka jatend piny Kenya kweth machielo oyiengore kor ka jalupne Rigathi Gachagua. Penjo koro en ni gibiro loso kod duol achiel kose oyo nikech wangeni jo Kenya Kwanza to e kweth mathoth e nyimod bura kacha. Sharon to bende diche makawuono par ni nyakwar Mgajwang' ma e somo mar 2 iwacho ni second reading ma bende koro ibiro bed kitiere nyimod bura maduong' ma pachoka mana Joyce mana kaka nwasewacho nikech wasebedo kwaneno pogruok mar par ma bende osebedo ka mienjo. Koro warit nena ni jod bura duto te bende gibiro bedo ka gichopo mago mawuok e kweth mar Kenya Kwanza to bende ubiro bedo en romo mibiro bed kiyie ne jofwambo kosa samoro kaka gitimo ga romo mapanda kaso giluongo jofwambo bang'e gilero negi ni kama e kaka nage twake to ka mibiro bed kinyiso jofwambo to nyakwar Mgajwang' wan iti to bende wan wang'i mar nyisi ni jotelo mage ma samoro nyalo rem chopo e romo maket kod ma
to mage mabende biro bedo ka chopo e romo mabende jatend piny Kenya oluonge kar jot mar State House. Kata kamano kuku mar wach ten mana mar twak kotende kod paro mar chik mar omenda ka bende Ruto dwaro mar mondo mi jod bura mar Kenya Kwanza odhi okadh paro mar chik mar omenda mondo bed chik mar omenda e pacho kae. Adwa ni waket tenge weche motudore kod finance bill. East Gazette mar 7 mano mar gazedni mar Daily Nation page 7 kanyo wang'e ni mano chieng' tich abich tich ang'wen mano juma mokalo jatend migawo mar omenda e pacho kae nosomo budget mano mar hik omenda mar 2024 2025. Nitiere sectors mano yuto, nitiere sectors mano yudo lal. Kata kamano nyaka sani koro wang'e ni nitiere sectors moko ma kipimo omenda mano ketnegi e hik omenda mar 2023 gi omenda moketnegi e hik omenda masani nitiere omenda ma ongus oko kata ogweth oko. Achiel kuomgi en sekta mano mar mbolea manengone yota. Nyaka sani koro iwacho kae ni jopur sani koro nitiere kod achiedh nade kaluwore ni budget mano mar mbolea manengone yot ogweth oko kata ong'ad omenda madirom bilion 6 kowuok e budget makamano. Wang'e ni hik omenda mokalo noketnegi kanyo omenda madirom bilion 16.2 e hik omenda masani gintiere kod bilion 10 kende. Penjo en ni bende mbolea pod ibiro bedo kod nengo mogonyore koso wabono ka nengo idho malo. To ang'eni weche mag mbolea gin achiel kuom gigo monego bed ni ikete maino mondo jopiny obed kod chiemo moromo kata opidhi mar mondo mi piny Kenya obed kod chiemo moromo e pacho kae. To bende wang'e ni nyak mar lo bende ok osebedo katimo makare momiyo ni puothe mathoth dwaro mbolea mar mondo mi nyak mar cham obed yo makare. Koro Joyce nyaka sani mana kaka isewache hik omenda mano mar budget mar hik omenda mar higa mar 2024-2025 mabende nosom kod jatend migawo Njuguna Ndung'u chieng' tich ang'wen mar juma mokadho. Ano kanyo king'iyo fertilizer subsidy king'iyo budget ma koro biro bedo ka rumo e dwe mar 6 mano chieng' tarik 30 noketnegi kanyo siling bilion 16.2 e budget ma chako dwe mar 7 noketnegi siling bilion 10. Kata kamano Joyce kaneno weche motenore kod pur gi pith kanyakla kod arita makare mar chiemo mana agriculture and food security duto te kinywando omenda mana giyudo nen siling bilion 48.23 mabende pod wacho ni king'iye maber nikech king'iyo mar chiemo wacho ni food security noyudo kanyo arita mar chiemo no kano medne omenda kata bed ni mbolea to nodwok piny. Arita mar chiemo e budget mano mar higa mar 2024-2025 noyudo siling bilion 48.23. King'iyo budget mar higa mar 2023-2024 noyudo bilion 47.25 manyiso ni nitiere medruok kanyo mar siling milion 977. Koro nyaka sani bende wang'e ni kila chiela kata mana gunia mar kilo 50 mano mar fertilizer bende nego mar siling 2,500. Aya kata kamano warito maneno ni weche biro bedo e yo machalo nade. Bathe kanyo Sharon bende neno ni nyaka sani koro duol machoko usuru e pacho kae KRA nyaka sani koro gintiere kod wanyalo wacho ni nyaka koro ginyagre mar mondo mi gichok usuru mano madirom bilion 567 mano e dweni mar 6. Kata kamano wacho ni KRA ok osebedo ka chopo target margi mano ma osebed ka imiyogi mar choko usuru e pacho kae kinde ka kinde. Kata kamano nyaka sani koro iwacho ni nyaka koro gimanyore mamoko mag neno ni gichopo kata gichoko omenda madirom bilion 567 monego bed ni gichoko. Sharon adwa nwadhi it gazet mar 10 mano mar gazedni mar Daily Nation. Wang'e ni jatenda kwetha mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga entiere ng'wecha mar laro koma mar bedo jakoma mar riwruok mag pinje mag Afrika kata Africa Union Commission. Nyaka sani koro en gino makare kata gino maber ka pinyno mar Malawi kaachiel kod Zambia osingo siro Raila e lek mare mar bedo jakom mar AUC. Ano ka pinje mopogore bende koro wuok oko mano mar siro Hugai mar Azimio mano Raila Odinga kanyaka sani pinje mano motendre mano moriwo Malawi kanyakla kod Zambia bende koro sewuok oko ka bende giwacho ni gibiro bedo ka gitimo ne migosi Raila Amolo Odinga campaign e gwenge mago mag South Africa mago gwenge mag gwenge kaka South Africa wantiere gi pinje kaka South Africa Zambia gi kinde mamoko koro giwacho ni gibiro bedo ka gitimo ne campaign makare wacho ni block mungere kaka South African Development Community mano SADC mar neno ni yudo lemo mano mar AUC. Ano kanyo tipo mare kentiere kanyo gi jambetre mano mar piny Amerika ne piny Kenya Meg Whitman e kinde mabende piny Amerika bende nobagoro momoro mongere kaka US Independence Day mabende notime mbetre mano mar piny Amerika mantiere bore Nairobi. Koro gin mana
sir mopogore opogore ma bende pod migosi Raila Amolo Odinga pod yudo mano mar dhi laro kom mano mar AUC. Bende aneno ka jatend piny Kenya William Ruto mano juma mokalo en menene oyudo sira kowuok e pinyno mar Algeria ka pinyno mar Algeria bende koro osingo mar siro Raila Odinga e kinde mane Ruto dhi romo mano mar G7 summit mano timore e pinyno mar Italy bende koro ne olombo jo Algeria mar mondo mi osir lwedo Raila Odinga e lek mare mano mar bedo jakoma mar AUC e pacho ka Sharon nitiere machinglo moro mantiere it gazet mar 15 mano mar gazet ni mar Daily Nation kata kamano machinglo makamano ok wanyal nene achiel kachiel to gin weche matimore e pacho kae kalore na ahinya to gin weche mabobedo kwaneno katimore odiochieng' makawuono machinglo makamano kinene Sharon en onyalo mi nyiero kata kamano gin weche matimore gadiera nitiere ng'at ma en akiano gumo koso pondo to mopondo no tan no kentiere gi gik miketo ne kinge wigi ka gik moko ma iluongo nango gik miketo ne kinge wigi e wigi kacha osimbo chara gi osimbo miketo to okuto kendo lal tani no tol moro Joyce momako podium nikech neno jatelo moro ni kanyo jatelo ni bende wang'e ni en ng'awa samoro Nyikwa Ramogi Jwang biro bedo kan machinglo no e kind thuolo manok wang'e orwako kanyo tai ma rangi ne yelo kata mana manjan to tingo finance bill oboke mar finance bill maduong' e lwete tan no kantiere tol moro mogajo ero aneno ka gazet makamano osebiro no Nyakwa Ramogi Jwang nyalo neno tipo no makamano neno tol mogajo podium to dhi nyaka od bura chal ka gimo pingo moketi kora keni jal masomo no tineno ka ite bende golo yiero to ntiere moro rwako gudu liyo kakadho lakini Nyakwa Ramogi Jwang kinyalo pong'e gi wi neno nado Sharon morwako gudu ka liyo kakadho ne surane no chalo na ng'ama ng'eyo kalore ni wang'e weche matimore pacho kata ke gimomiyo od bura to chalo ka gimotwe kod nyororo moro kalore ni makadho no samoro pok wawinje koloso e galamoro kotenre kod osuru makamage kata mana finance bill mano mahigane kata kamano mopondo no to wang'e gimomiyo ni opondo nikech sane tineno ka ite ne kanye ite ni e ground sane wacho ni owinjo paro kendo kaka jopiny osebedo ka kedo kod weche mopogore opogore donge wache ma bende no kar mana kok wacho nyinge den wach ma bende no wacho ni sane nitie ni e ground odaro mar mondo mi jatend piny Kenya owinjane na chied nade mopogore opogore mawuok e ground ma bende oganda osebedo ka kadhe od bura to make go pingo kanyo ineno kanyo parliament gimode kidi parliament koro warito neno ka ponono ni jod bura ma Kenya Kwanza nikech koro gin magi ng'enyo od bura ma pacho ka ponono ni gibiro bedo ka gikadho punitive taxes kako okete gazet okinyi makawuono katoyo Nyakwa Ramogi Jwang in bende nyalo pong'o gi wi mar mondo mi nyisa ni machinglo makamano in to korka kori inene yo machalo nade Sharon nitiere wach moro mane gazet ni mar Daily Nation omenyi it gazet mokwongo ma ok anyal gombo mar mondo mi wawe it gazet mar 17 weche matimore counties magwa mopogore opogore nyaka sani koro governors mawuok e counties makadho wath nam chumbi nyaka sani koro gikwedo ni ok gibibedo ka giromo kod jatend piny Kenya William Ruto ahinya nyako tudore kod kumo wang'e ni governors makamago yande okumo mano uso mar mogoka e counties magi wang'e ni governor mano moting'o governor ma Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir governor ma Lamu mano Isa Timami governor ma Taita Taveta Andrew Mwadime Makwale Fatuma Chani kaachiel kod nyawadgi ma Kilifi mano Gideon Mung'aro giramo ni oyo ok wabibedo kwaromo kod jatend piny ing'eni governors mawuok e gwenge auchiel mag makadho wadh nam chumbi noyudo oboke kawuok kuom kar jot mar jatend piny Kenya mar mondo migirom gi jatend piny odiochieng' makawuono kaluwore kod ohala mano moriwo mira mong'ere kata iluongo ni mogoka kata kamano nitiere romo margi mong'ere kaka jumuiya ya kaunti za Pwani kotelnegi kanyo gi Gideon Mung'aro ma bende en gavana ma Kilifi koro ne giwacho ni ok ginyalo romo gi jatend piny Kenya wira ni pok giromo gi jod bura mawuok e alworano mano mar chwako tenre kod ohanda bogoka achiel kuom josiasa mawuok e gwenge makadho nam chumbi kana som kada mna weche manyien okinyi makawuono nowacho kendo ne giseyo ni nang'o ni jatend piny Kenya nodhi moromo gi jotelo mawuok e gwenge mago ma ipidho kata mne iuse mira mano moriwo Meru Tharaka Nithi gi Embu to nokomiyo maino romo kodgi motelo ne mano koro ne giwacho ni gin nyaka sane gibiro bedo ka giromo gi jod bura mawuok e gwenge makadho nam chumbi kapok giromo gi gavana kapok giromo gi jatend piny Kenya kata kamano romo kamano koro ne gidhi choko ne bedni bagi dochi makawuono to kamana governors makadho nam chumbi kende romo kamano bende ne dhi kelo kanyakla governors mawuok Meru Tharaka Nithi gi Embu mano mar tieko achiedh nade ywaruok mosebedo ka bende wang'e ni counties adek mano
makadhan nam chumbi moro Mombasa Kilifi gi Taita Taveta to nasati choko handa mogoka. Benda neno ka nitiere omenda kanyo ma oket tingi mano ne jiwo pith mar mira ka achiel kod mogoka mano e budget mar hik omenda ni mano omenda madirom milion 500 makoro oket tingi hik omenda mar 2024-2025 mano ma iwacho kanyo ni for a value addition and promotion of mira ka achiel kod mogoka farming kachiel kod ohala mano mar jotelo kana yuak ne nikech ne giwacho ni nango meni jatend piny Kenya ka gisechiwo kata mana siema mano mar uso mogoka e gwenge makadhod nam chumbi to odhi oluoro odhi romo gi jotelo mamoko to nineno kanyo kano ketne gi tenge siling milion 500 giwacho ni piny kanye ground gin maging'e gik matimore kaka oganda osebedo ka hinyore gi yedhe maket kod mago mabende giwacho ni mero ji. Koro en mana rito kapo nono ni gibiro bedo ka giromo gi jod bura magi bang'e koro giketane na date kata na odiochieng' mabende koro gibiro bedo ka giromo gi jatend piny Kenya. Haya nyakwara Mugiajwang mago duti nyalo somo it gazet mar 17 mano mar gazet ni ma Daily Nation bende nyaka sani koro Sharon bende pogruok nitiere ahinya hinya to bad migao mar doho e pachoka it gazet mar 12 kanyo bende neno ka nyaka sani koro ogai mar doho mano Martha Koome nonyiso jogo matiyo e doho kata jong'ad buche duto e doho man mondo mi gidog e tich kata kamano yande gisewacho ni ok wabi bedo kwa tiyo kalure na achiel kuom yando chiel kod magina koro nyaka sani koro gidwaro ni olosnegi structures makare kama ginyalo tiye ma ok ni ging'ado buche e makeshift structures magisebedo godo kata kamano Koome nonyiso gi mar mondo mi gidoge tich kochakore odiochieng' makinya mar mondo mi gidhi mbele kod tije gi singo ni bro bed ka iting'o malo chal mar arita magi ahinya to e kinde magi yalo buche mopogore opogore. Sharon mitantiere wach momako wangi e gazet ni ma Daily Nation kapok wadhi The Standard. Ang'eni wach machiel mabende nokwa mulo mabende naneno ka Daily Nation omiyo maino en wach mar Mudhamane manene jakoma mano mar UDA mabende sani koro wacho ni neno ka gima UDA kata mna piny owacho ok mi maino weche mago mag jotelo mawuok e gwenge mago mag Ukambani king'e ite mar 8 ondika kanyo ni Mudhama session reveals poor relations with the Ruto koro pogruok mar paro bende osechako minjo kanyo gi jatend piny gi mane en Senate County mano Mama Machakos mabende koro wacho ni nitiere winjruok mamoko mabende kana gisiro kweth mar Kenya Kwanza bende nonyisgi kata kamano oneno ka gima jokamba bende ok osebed kimiyo maino ahinya e sirikand ni mar Kenya Kwanza dibendo bro bedo koti machiegni Kalonzo kendo kosoyo mane toro wach man kanyo. Aya adwa nwadhi gazet mar The Standard mar mondo mi wameny ne nyakwara Mugiajwang gigo moketa kata wach ma gazet mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono nitiere weche mopogore opogore ma gazet ni mar The Standard omiyo pek weche mag siasa kachiel kod weche mamulo ngima oganda jopiny kwanyalo mana ng'iyo weche mag The Standard omiyo pek okinyi makawuono malo kanyo ano ka Kenya Kwanza's cracks push Ruto to seek new allies kaluwore kod pogruok e paro manyaka sani koro wasebedo kwa neno kata pogruok mosebedo kwa neno ahinya hinya to e duon bura kata riwruok mar siasa mano mar Kenya Kwanza ano koket picha kanyo mago mag moko kuom jotelo manitiere e Kenya Kwanza kata kamano wach machielo momi peko okinyi makawuono en kaka nyaka sani koro mago mond liete pachokae mano yuaka mar mond liete giwacho ni nitiere bunde mathoth manitiere e lwet joma oko yangi nonego bed kod bunde nyaka sani koro nitiere chiliel moro manyaka sani koro donjo ne sirikal kuom kuom koso keto chike ma otegno magayo bedo kod bunde pachokae kanyaka sani koro wacho ni jaode manosenindo mane en NASA ne ochile kod magina kalure ni bunde ne nitiere lwet ng'ama oko yangi mar mondo mi obed kod bunde tanno koket nonro mathoth kae Sharon ka bendo ket picha mano mar jang'ad bura ma yando wito ngimana ka en bende nochiele kod magina e kinde mane nitiere e yore mar tich en gino malit ahinya ano ka ndiko nyinge ni Monica Kavuti kata kamano nyinge ni Monica Kivuti kana somo sigana makama ite maraboro bende ka sani koro seangore ni joma ok owinjore magina gintiere gi magina to nikech nango kata kamano wange ni Kivuti to nochelo gi magina gi OCS mano Malondiani tingeni jatendo bila nyaka bed go gi bunde kata mno bila to kata mnaka kitiyo kode bendi puonjo gi mental health nikech wange ni kano chele gi magina obila makamano chiege bende nose kanyo gi omenda moro e bura mabende Kivuti na ng'ade doho mano ma Nairobi kata kamano chele gi magina bange obila wetege no chele gi magina kata kamano
Kanang'iyo bura mano mar Faustin Mwadilo, achiel kuom jogo kuma bende oket tipo gi kanyo, anno kanyo ka e dwe mar 6 e dwe mar 12 chieng' tarik 6 mar dwe mar 12 mar higa mar 2017 nas mong'ere kaka Faustin Mwadilo bende jal manothiedho emanonege. Ting'eni cases motenre kod psychiatric kata mana weche mag paro, ka ng'ato samoro pache ok lew, samoro nitiere gi tuo mar paro, buche ma kamago samoro nyalo ga bedo matek yalo. Kata kamano Faustin Mwadilo ne nitiere gi higni 46, ne en nas manochiro Molen Medical Center. En bende nochele gi magina gi patient mano jal manothiedho emanochele gi magina. Sani chiege mong'ere kaka Dorina Kinyi bende sani koro odonjo ne piny owacho mar mondo mi ging'e kaka ginyalo regulate kata mana kaka inyalo taa sekta mar bunde ni mar mondo mi odhi ne mano oganda ma owinjore. Kata mana jok mantiere godo bende nego bed ni inono kendo imiyo gi puonj makare. Sani kopogore gi mano, ineno kanyo requirements for gun vetting. Mar mondo mi ibed gi magina nyaka ichiw copy mar ID ni gi passport, iwacho ni certificate of good conduct, psychiatric report. Kik bed mana ni dami ng'ato bunde ka pache ok live Joyce. Nikech nyalo miyo janeko bunde to dhi ochwad ji. Iwacho ni 6 months bank statement nyaka bendi chiw kanyo. And then why application may be rejected. Insanity application is temperamental. Koro mane penjo maduong'. Inyalo ng'e ng'ato ni entiere gi asira kata mana ich wang' mang'eny nade. Mane penjo maduong'. Kata kamano wageno ni sirikal biro bedo ka nono matuta kit kaka ichiwo lesen ahinya ne jogo mantiere kod bunde pacho kae mar mondo mi seche moko ikwane thoe mathoth ahinya mosebedo kwaneno kaluwore kod jogo monegi ka nikech bunde ne nitiere lwet jogo moko yangi mar mondo mi obeda kod bunde. Piny kanyo Sharon bende aneno ka omeny kanyo. Kata kamano kapok wadhi piny kanyo bathe kae bende nitiere mano miwacho kanyo ne Kenyans plan protest over controversial finance bill. Wach makamano waselidho e gazeta mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono. Jo Kenya osingo mar wuok oko mar ng'anyo achiel kachiel nyaka e nyim od bura ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa mar 2024 ma jo od bura onego bed ni lute ombulu odiochieng' ma kawuono. Piny kanyo nyaka sani bende koro aneno ka omul weche mamulo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ondike ka ni why Gachagua is man on a warpath. Nyaka sani koro aneno ka ondike ka ni trouble in paradise. Kara kuma ji more be nyaka ng'ato nyalo bedo kod achiedh nade mopogore opogore. Ka nyaka sani koro nitiere jogo iwacho ka ne mago jogo ma otenore korka jalup jatend piny Kenya. Gin bende koro gintiere kod ich wang' ahinya kotudore kod gino ma jalup jatend piny Kenya osebedo ka dhiro mano mar one man one vote one shilling. Ka nyaka sani koro ging'ise mar mondo mi owere kod wach makamano. Magiwacho ni seche moko nyalo miyo gwenge moko e pacho kae winjo ni ok giromre kaluwore ni ti kod chenro makamae gwenge ma ji thoth biro yudo omenda mathoth to gwenge ma ji tin biro bedo ka yudo omenda matin. Gino mabo miyo gwenge koro feel ni jomoko idewo molowa. To kata mana kaka jofwambo wan bende wang'e kulo weche makamage nikech kata mana kineno tipo moti godo, ineno tipo mar jatend piny Kenya ma gitiyo godo, king'iyo mar Gachagua ineno ka wang'e ok mor ahinya, chal ka gima jatend piny Kenya temo loso kode. Kata kamano mano chal mar wach mantiere. Joyce e kinde thuolo mosekalo juma mokalo ninjo kanya duoka mopogore opogore. Ta duoka makamagi timore mana e od bura, moko kuom jo od bura ma Kenya Kwanza ma bende Gachagua wacho ni ok unyal chika an ok chika ka okin jatenda. Wacho ni kata mana PAs mago jok matiyo machiegni gi jatend piny Kenya bende osebedo ka chike. Bende osebedo ko wacho ni en villager cha en ga agweng'. Chal ka gima en agweng'. Ting'eni rombe mopogore opogore bende osebedo kata mana kiseo migosi Gachagua no osebedo kodhie mano mag jatend piny Kenya. Kuom ranyisi nwang'e ni notimo kopo mano mar jatend piny Kenya kinde ma bende nodhi e piny Italy. Mana koro jatend piny Kenya duogo nokwaneno tipo mage. To kata mana kinde ma bende noko jatend piny Kenya mana jatend piny Kenya dhi timo limbe mare e piny mar Italy. Bende nwaneno kanyo body language. Ng'eni bende nyalo kata mana somo paro kaluwore kaka ng'ato koro dhirore kata mana tayore kanyo. Kata kamano wan waketo wang'wa kaka jopiny sinjo kanyo Kimani Ichung'wa gini bende kalose fwambo gin koro gise kaluwore kod akwede mago mag dhoudi mano kotenre kod formula modwaro mano mar one man one shilling no. To Gachagua bende pod wacho ni pod obiro bedo kodhi godo mbele. Nwinjo kanyo gai mar Azimio Raila Odinga bende nosiro paro makamano ka bende nowacho ni en machal kata mana maket kod mano mana bende nitiere e paro mano mar BBI. Nyakora Muge Jwang'a mago duto inyalo bedo kisomo it gazet mar 7 mano mar gazet
ni mar The Standard. Gazet mar The Standard bende aneno ka omulo weche mopogore opogore, ka bende nyaka sani it gazet mar adek kanyo wantiere kod Westgate hero dies leaving behind legacy that's disputed. Mano kaluwore kod Chief Inspector mano Stephen Lelei, mane en former OCS, mano mar Tesendo Bila Mamlolongo, no wito ngimane. Kata kamano gazet ni mar The Standard ne osepango mar mondo mi oda dhoge. Kata kamano gindiko ka en gino malit ahinya ni kisepango mar mondo mi ibed kod interview kata idadho ng'ato, to en wach malit ahinya ka otho kapoka obedo kod interview makamano. Kata kamano en bende nitiere weche moko mane miene, ka bende nowacho kanyo ni nitiere ng'ato mane ong'ise mar mondo mi omiye 100,000 mar mondo mi otemane kaka onyalo lero kata onyalo konyo e tieko mibadhi kata weche machilo mane miene. Kata kamano nowacho ni oyo en ok obi timo mano, obiro bedo kochung' e wi adiera mane ochung' godo nyaka e kar tho mare. Mage moko kuom thuondi ma pacho ka manego bed celebrated kata manego bed ni wamiyogi ote kata mana iwacho ni kapod gi ngima, thuondi maket kod mage nikech inyalo paro masira ma bende notimore mano mar Westgate, ma bende oganda ma pacho ka bende nolalo ngimagi. Nokonyo mano mar reso oganda, mano mar wuok e duka, mano mar Westgate. Sani koro nosetho kanyo Korum Gajwang' nano kanyo ka gazet kata mana jofwambo mago mag Standard nanego bed ni dayo dhoge, kata kamano gido thuolo mano mar dayo dhoge ibiro bed ka ike Joyce e gwenge mago mag Eldoret. Hanya Korum Gajwang' mago duto inyalo bedo kisomo it gazet mano mar adek, mano mar gazet ni mar The Standard. It gazet mar ariyo kanyo Sharon bende aneno ka nitiere wach moro kanyo ma omako wang'a. Wang'e ni nitiere mano chanjo mano mar HPV ma ithoro mi nyithindo ahinya nyato mago manyiri matindo mar mondo mi ogeng' kik giyud kansa mano mar mako kansa mamako dhod nyode pacho kae. Nyaka sani koro iwacho kae ni nitiere faith leaders ma sani koro gi nywako lwedo mar mondo mi gidhir kepo mar chanjo makamana ahinya nyato e kind nyithindo matindo mar mondo mi e kinde mabiro mbele piny Kenya obed kod nyalo mar rakruok makare kod kansa mamako dhod nyodo kata cervical cancer. Sharon, to bende kopogore gi manano ka ite mar ariyo mar The Standard bende mulo weche mana motenre kod thieth. Bende nyalo paro kinde mokadho chanjo mag nyithindo na nitiere nok mag chanjo mag nyithinde suptende mano ma pacho ka. Sani Korum Gajwang' ka in janyuol to in nitiere gi nyathi mantiere buo dweche 3 ma bende napok ochiwne chanjo, okwai mar mondo mi ter nyathini e chanjo kaka mag polio kanyakla kod BCG bende koro suptende mopogore opogore nitiere godo. Aneno ka kaunti ma Migori chanjo makamago na gido chieng' tarik 12 mano mar dwene. Ka bende piny owacho bende nochiwo kanya doses mathoth mag chanjo mago maromo 330,300 mago mag BCG, oral polio, IPV, malaria, measles, rubella e kind mamoko. Ka koro in janyuol ter nyathini mar mondo mi oyud chanjo makamagi ponono ni napok ochuoyi chanjo mar mondo mi ogeng' ngimane kata norit ngimane kind thuolo mabiro. Korum Gajwang' kaka pile walidho ni mana gazet mar mondo mi bed koda siso mar ng'eyo gazet momori okinyi makawuono inyalo dhi nyiewo mar mondo mi bed piny isome yo makare. Gazet ni mar The Standard bende aneno komulo kanyo kaka jotelo kata governors makadho wath nam chumbi gibuono ni ok gibi bedo ka giromo kod jatend piny Kenya mano William Ruto kotudore kod weche mag mogoka mosebedo ka usore kata ka gikumo uso mare ahinya to e pinya kata counties makadho wath nam chumbi makine mang'eny giwacho ni rocho chalo mar paro mag jogo mantiere kadho wath nam chumbi. Sharon, wachni mogik watieko nonro mar gazet. Wachna mogik bende aparo ni miga mochung' weche mag thieth bende nego bed ni ng'iyo weche motenre kod oxygen kata mana muya ma bende ichiwe suptende mopogore opogore ma bende koro wachore ni nitiere muya manok nikech nitiere moko kuom jotuo manyaka thiedh mana kiketogi e muya mano ma oxygen ma bende koro yangore ni thoth suptende ma pacho kaendi bende nitiere gi rem mano mar chwalo thieth kaluwore kod nok mano mar muya. Kopogore gi mano Joyce Wengi wa odiche makawuono waketo oko kanyo kotenre kod paro mar chik mano mar omenda. Wabiro bedo kwa ng'iyo grube mopogore opogore nano kanyo ka giluokore gi nying ka bende giwacho ni Occupy Parliament mane slogan ma bende gibiro bedo ka gitiyo godo. Koro Korum Gajwang' kintiere oko kanyo ng'eni kata mana king'anyo ting'anye e yo mamuola mwandu mag oganda kik wakethi nikech ng'anyo to yienwago nwatime katiba titime yo bachal nade. Obila bende mana geno marwa ni kapo nono nosechwalnu ote mano mar ng'anyo mana kaka achiel kuom josundo kata mana joked ne ratire pacho ka Boniface Mwangi na wacho
unene uchiwo arita makare ne oganda mapacho ka nikech kawuono en chieng' tich ariyo nyithindo dhi e sikul mar mondo mi nyithindo bende kik yudre hakere keke. Kata kamano wan warito ne gocho ni kar saa 6 romo mopogore opogore ibiro bed ka itimo buore Nairobi ka motelo ne romo mag jod bura ma bende ibiro bedo kanyo saa 8 mano mar odiochieng'. Aya gazeti mar The Standard be naneno ka oketo kanyo weche mag adhula gindiko kanyo ni Junior Starlets the pride of Kenyan football. Nyaka sani koro wang'eyo ni team mar piny Kenya mano ma Junior Starlets biro bedo ka riwore kod pinyno mar team mar pinyno mar Nigeria kaachiel kod Zambia mar mondo mi gichung' e lo pinje mag Afrika mano ituke mag World Cup. Poch gi pak ne team no mano mar Junior Starlets ka giwacho ni nyaka sani koro gina ranyisi mano mar geno ni nyaka koro gi achieve kata gichop kuma gidwaro chope ka giwacho ni piny ngima nenogi kendo nyaka sani koro giseikore mar neno ni giweyo ranyisi makare ahinya to ituke go mag adhula. Wach ma kamano no wach koda mano head coach mar Junior Starlets Mildred Cheche. Poch gi paka ne team mar adhula mano mar Wakeini mapacho ka nyakora muge jwang adwa ni wakaw yueyo madundo gi sani Sharon erokamano ahinya kuom bedo koda e nonro mar gazet momori nyakora muge jwang e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isoma e yo makare. Bang' yueyo madundo to Sharon Ong'ao biro bedo ka duogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor.